machiegni waringo wadhi. Unfortunately, wayudo ka ochwoe pala, no nindo auma, ochwoe pala on the left side of the heart. Ane mana tan aloke, kicho nindo auma, kuro kaloke, ka ng'iye tayudo ka pulse mare ok ti, and very cold, nyiso ni nosetho. Kaloke to remo wuok mang'eny, wamanyo police, ma police obiro, together with the friends and relatives mose mon biro kanyo, uchunguzi dhi mbele. Omamba wacho ni pok ging'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgino kendo de giher mondo obila otim nonro mondo mi ging'e adieri. Buok matut ahinya kaluwore gi thone. Mike en ng'ama muol makata osiepene ong'e ni Mike ok jalweny. Konge dhoge gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ni jomonego Mike gima ne konwa gima ne gidwa nochulgi mondo ne giwenwa Mike. Mike en ng'ama muol, ng'ama ohero ji kendo ng'ani nego Mike sama wan ganadha liel e dala. Mad Nyasaye konywa mondo wayud justice. Kwayo authorities ma omakore gi timo nonro machalo kamagi mondo nonwa tho Mike ni. Speaker mar od bura ma Migori Christopher Ozana okwayo obila mondo mi otim nonro makare mondo mi donjne jogo ma bende tudo kod nek makamano. Adwa kwayo security agencies ni wan kaka jo Migori ma support broad based government nyaka gitinwa magi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka piny ni bet secured. Koro jomonego Mike nitiere apparatus moromo ma wang'eyo ni gidhi makonwa jogo mondo wang'e ni to gin ng'a gini tang'o mane omiyo gitimo timno.